Kawadhi nyime ni ma ok tin ne ji 35 nyaka sani oseyangi ni owito ngimagi. Masira mar apaya manyocha otimore olalo ma Nithi e kaunti ma Nithi. Gavana ma Meru Kiraitu Murungi en achiel kuom jotelo ma oro ote mag kuyo ne anyuola mar joma osenindo. Masirano notimore Jumapil gotieno kama bas mar kambi mar Modern Coast ne obayo yo kowuok ewi olalo kendo ng'ielore nyaka ei aora Nithi. County Commissioner Norbert Komora owacho ni ji 9 mane oresi masirano medo yudo thieth e kuonde thieth ma Chogoria kod Chuka. Kaluwore kod masirano, telo mochung' ne rito ngima oganda e apeyini NTSA okumo nyamburko mag kambi mar Modern Coast ka nonro dhi nyime. Who are traveling from Meru to Mombasa are from my county, the Meru County. This is one of the worst accidents that has happened in recent past in this county. It's a big loss to the Meru community and indeed Kenya at large. As Governor of Meru, I wish to convey my sincere condolences. My government will offer all the necessary support to the affected families. This will include support for the burial of those who have lost their lives, and also we are going to support medical treatment of those who are undergoing treatment both at Chuka and